Ndalo moko nachung' Kibera. To ji nokona ni ok inyal dhi chung' Kibera, eh? Ni nikech maeni bedroom mar jomoko. To nakoni ni aa, wajo Kenya ang'o? Wate. Nachung' Kibera koso ne ok achung'? Kendo ne en campaign maliet. To nago kwano madine Ruto we biro gi Mariga macha na anguka nayo. To ma ok ipenjo ma aneno kowuok ir ng'ato iluongo ni Alphonse kowuok Kibera, Nairobi. Wacho ni penjna jatelo ni to ka koro kura ma Kibera ema notame yudo. Tapenji. Ere kaka obiro yudo ma Kenya ma Alphonse kowuok Kibera, Nairobi? To campaign ma Kibera cha, nineno ne en national campaign koso ne en campaign ma constituency? En openjo ni kono ok yudo ma Ah, ema Kibera to koro aduoki. ma Kenya to biro Aduoke, nade? aduoke, apenji mondo aduoke. Campaign notimre Kibera cha, in kinyalo pare by election ma Kibera. Ne en national campaign koso ne en campaign mar constituency? An awuon kaka Owalo nachung' kenda. Joma nochung' e parties mamoko iyudo ka okelo leaders from all over the country. Ne en a national campaign. Yeah? Koro nadhi against the tide. To I believe ni na perform extremely well, especially environment mango ma To hostile. kata sani dong pod idhi against the tide. An incumbent ma be nitiyone, opinion poll manyiso ni nitiere jomoko ma jopiny neno moloyi sani. Iwacho ni opinion poll to kobadhi ibiro ng'iye ka dwe mar ariyo giri kuchocho. But sani dong nitiere joma osechako ng'wech mani mbele. Which is okay. Yeah? Nikech ng'ato ng'ato ang'ata manie sirikal nyalo bedo gi power of what? Power of incumbency. To bet e sirikal no bende manyalo bedo Waterloo mar ng'ato, downfall mar ng'ato. Sani e, ka jo Kenya ywak ni gionge pesa e ofukgi, to gionge chiemo e mesa, ng'ama bedo blamed? En Owalo koso en ng'ama otelo e sirikal? No duoka, apenji, adwa ni duoka. Ah, in ema iduoko penjo, an apenjo penjo. In ema iwachona. No, Nikech in ema no, in ema ing'e- in nikech ema an idwaro tend piny kawuotho, Kenya. no, ing'e ni kata kadhi Eldoret, kata kadhi Nandi, to ginyisa, no, ndalo moko nadhi Eldoret, kata kamoro, nadhi Iten, to be specific. Abi ayawo market, Abi ayawo ICT hub moro, e polytechnic moro. To jogi nyisa ni ng'eyo gigi to yawa yawa. Eh? To kapo ni waonge pesa e ofuko, to chiemo be waonge go e mesa, kura ok uyudi. Mano ji nyisa kucha Iten. To gi message no en gima kamoro amora midhiye e Kenya ka, ji biro repeat the same thing. Kamoro amora midhiye. Gima kik ine jok ma oting'o pesa gi gunia gi, nipogo gi. Mago leaders. Ja Kenya onge pesa piny kucha. Gima onego wapenjre ni to pesa miting'o gi gunia ni owuok kanye? En mar jotelo mating'e gi gunia ni koso en mar ja Kenya? Nikech ja Kenya machulo osuru. Mano e gima onego wapenjgi sama giting'o pesa gi gunia ma giluorego. Be imulo wach mar pesa no be e yo ma